Jachan chenro maduong' mar duond bura mar ODM kendo gavana ma Wajir Ahmed Abdullahi owacho ni weche manyiche ne jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna owacho e kinde twak mare kod wang' jowi mar Citizen ne en pache owuon kaka Sifuna ma ok chung' mar duond bura mar ODM. Kanoloso e kar chung' od bura ma Wajir e kinde yawo chenro mar keyo pi ne jodak mag gwengego, Abdullahi ma bende en jakom mar riwruok mar Governors olero ni ogai mar ODM Raila Odinga nyocha nosegolo chung' mare ni odhi siro lwedo jatend piny William Ruto nyaka chop yiero ma 2027. Korka kore seneta ma Garissa Abdul Haji bende noramo ni jodak mag gwenge ma Nyandwat ma Ugwe onge kod chenro mar biro bolo piny William Ruto kaka ne Sifuna wacho. Iko rafiki yangu moja ambaye tunafanya kazi na yeye Senate, anaitwa Senator Sifuna. Alikuwa Citizen akisema ya kwamba national priority agenda ya Wakenya ni kutoa Rais Ruto. Mimi nataka kumuuliza, aliuliza watu ya Garissa kama wanaunga mkono hiyo maneno? Aliuliza watu ya Wajir ama watu ya Mandera ama watu ya Moyale, Marsabit, Samburu, Turkana? Aliwauliza. Sasa inakuaje national agenda kama sisi wengine hatuna hiyo habari? Senator, ile swali umeniuliza ya ODM as to whether it's an ODM agenda and a national priority for ODM that Ruto must go, I can tell you without the fear of contradiction that has never been discussed at the leadership level at ODM.